Moko kuom jotelo mag Azimio owuok oko kendo chung' kod jodolo mag kanisa ma kopere ewi seyo margi ne sirkal mar jatend piny William Ruto ewi nyayo telo mar miriambo kod rem chopo singo mage. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa mar DAP-K kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni onyiso Ruto ni nyaka giwinj jodolo nikech gin duond jopiny. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, jotelogo owuok tung' mosuo gi josiasa ma Kenya Kwanza kuom nyiso kanisa achaya. E kinde ni makoth dhi nyime kod chwe e pacho kae, koth mar seyo bende dhi nyime kod rodho jatend piny William Ruto kod sirkal mar Kenya Kwanza ewi nyayo siasa mag fuong'o wach kaachiel kod rem chopo singo. We commend our Catholic bishops for calling out this rogue government on its unethical dealings with the people of Kenya that are corroding the basic core values that we cherish as a Kenyan people. Ndalo achiel bang' boka mar riwruok ma jodolo mag jokopere rodho Ruto kuom fundo jo Kenya kod miriambo piny maru kod rem chopo singo mage, moko kuom jotelo mag siasa ma pacho kae owuok oko kendo chung' kod din jokopere. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, ogaye mar DAP-K Eugene Wamalwa kod jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni opako jodolo mag din jokopere kuom yawo wang' sirkal ewi midhiero mag jopiny kendo chayo sirkal kuom wacho weche mag achaya ne jodolo. Literally abusing bishops, because if you also don't respect our spiritual fathers, where are you going to get blessings from? And we want to tell our colleagues in government that what the bishops have said is what the Gen Zs said, is what the millennials said, is what the opposition is saying, is what the international community is saying. Stop the abductions, stop the corruption. So name calling or trying to intimidate the bishops will not change the truth. Address the issues, stop the insolence, stop the intolerance. Kioni owuok tung' mosuo kod josiasa ma Kenya Kwanza kuom temo donjore kod Archbishop mar din jokopere e bade manyeri Anthony Muheria ka owacho ni mano en temo nyayo akwede mag dho udi. The targeted bishop is Archbishop Muheria. And it is important to know that Muheria did not even lead the statement. It was led by other bishops. Kipungetish was one of them. He is not the chair of the bishops. But that profiling and saying that that was a tribal statement is a profiling that is in keeping with the Ruto regime. Stoning the bishops or trying to kill the messenger will not change the message. We stand by the bishops, particularly Bishop Muheria, who has been targeted, and we stand by the church, we stand by the truth. E log tich maduong' mar duond bura mar Jubilee, ogai ma kojolo mar Jubilee Sabina Chege otemo bet e chiel ewi ywarruok makamano ka okwayo jotelo kod kanisa mondo bed kod luor e kindgi. From the statement of the bishop, if there's anything that we need to look at, the government need to look at it. If there's something that needs further clarification, we can clarify without name calling and with humility. Ruto kata kamano oyudo jokore e kinde ma jaod bura ma Kilifi Owen Baya kod nyawadgi ma Uasin Gishu Gladys Boss odok ne ewi seyo mag jodolo. So what I see these Catholic bishops doing, it is unfair before God and before man to peddle lies and to use information that is incorrect to bash and actually pray God to curse this country. We love the church and we continue to pray with the church and to pray in the church. But we want them to be fair and to be consistent. Consistency is very important. There are times when we have really wanted the church's voice to be heard, but we haven't heard it. Now things are improving. The country is now on a trajectory of recovery. Yet the church is painting a very gloomy picture. It's not fair at all. It's not fair at all. And we wonder why this is happening only after the broad-based government has been put in place. So we want to plead with the church to help us. E twak margi odiochieng' manyoro, jodolo mag din jokopere ne oseyo sirkal kuom rem tieko lal kod nek mag jopiny, kedo kod weche mag mibadhi, kaachiel kod winjo ywak mag oganda ewi okuma manyien mar thieth mar SHA. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.